gi 30 to tuo ni biro mako ji madwaro mo ji milion 665 e piny mangima kamano mane projection mosemiye kamano. Koro lernwa Dr. Hamisi seche mwacho tuo sukari manego leche tielo gi lwedo ma ang' nokelo thothudno mane wawacho cha ang'o matimore system, ang'o matimore lwedo, ang'o matimore tielo. Ero kamano. Koro the normal level wawacho ni sukari unjiro beno chakore 3 nyaka 8 abiriyo kanyo. Koro kogik 8 gin mabathe kodhi mbele to mano en malo to kendo koduogo chien mar 3 bende mano koro bende en piny kabisa. Koro wan gi gima luongo ni hyperglycemia kata hypoglycemia. To koro mano to kadwar donje ahinya matut sana. Koro gima dwani mondo atem wacho kawuono ni ei leche ei dendwa dhano ka wan gi gima luongo ni the blood vessel, ligendre mag remo to gi nerves bende wan godo to gi leche. Koro gima timore dendwa ka sukari obedo ni nitiere malo sana moko bedo controlled. To sukari iloke mondo mi koro obed dend dhano kaka bor. To koro kobed dend dhano kaka bor to boche gi ibiro yudo nikech sukari bedo mang'eny ka entiere remo. To remo ringo e laini mantiere fududu mar remo. Koro ibiro yudo ni body dend dhano koro lokore to koro gine sukari go gibedo converted gilokore to koro gibedo kaka boche maringo e ligendre mag remo. Koro ka giseringo e ligendre mag remo tibiro yudo ni remo mondo mi koro ring mang'eny mondo mi odhi e tiendi piny kata mane lweteni bedo geng'ore. Koro remo ok biro ringo ka koro chirore achira. Manyisore ni koro wan gi nerves ma waluongo nerves mabiro winjo ni manyalo mi winj lweteni karingo. To ka koro remo chose ringo ni koro ok oring maber kendo ok odonj piny maber to biro yudo ni nerves ka koro biro koso remo. To nerves ka kokoso remo tema biro nego nerves go. Nerves ka chako tho nikech gima feed gi en ni oxygen mawuok e remo cha. To oxygen mawuok e remo koro osebedo ni nitiere matin. Remo osebedo matin. Koro ka nerves kosetho to leche mowinjore be ni bedo motegno ka nerves ka otegno to leche ka bende chako bedo weak. Aito kendo nerves go bende ka koro gin sensitive masana to ibiro yudo ni kata kapo ni ng'ato wuotho to onge gi balance makare. Kendo ibiro yudo ni kata kowuotho to nyalo po mana kogo tiende e stool kata mane kidi mantiere otuomo gimoro. To koro kidonda nyalo chakore nikech weakness cha bende nitiere. Koro ka kidonda chakore to koro nikech remo ok ring araka ma chop maber to koro nyuolo gima waluongo ni foot diabetic foot. Koro en kidonda ma koro chango ne biro bedo matek. Koro emomiyo adwa ni mondo koro wawach ni to koro peripheral neuropathy ni to gi kendo weakness madonjore nikech mag diabetes ni owinjore bende obed gi kare mondo wang'e. Koro wan kawuono wan gi picha ma adwa ni mondo wawache ni to diabetic neuropathy ochalo nade. Koro picha ni kwa ng'iye to en picha mar tielo mar dhano. Koro ka en tielo mar dhano to maneno ka machalo mayelo ni ma e nerve. Tineno kaka nerve ni gima bulu kani maringo gi piny kani ma e blood vessel ma miyo nerve ni remo mondo mi obed ni en gima jingo makare. To koro ka koro remo ni endi kaka koro compare ma e normal blood vessel kakunyo maler kendo king'iye maonge boche to ka koro icheke to wawacho ni nitiere reducing blood flow nikech koro boche gi osedinore iye kama kata king'iyo kaka remo koro ringo ka to remo osechako bedo matin e blood vessels gi. Koro ka remo ni obedo matin tema biro hinyo nerve man kani. Koro nerve ni chako tho nikech ok oyud remo makare, ok oyud oxygen makare. To ka nerve osetho to leche mantiere ka mwaneno kagi leche gi be koro ok bed ni koro gibed gin gi jingo motegno. Koro mano biro miyo wayudo koro gima waluongo ni diabetic neuropathy. Koro diabetic neuropathy ni kosechopo tibiro yudo ni ka koro kata kiwuotho ok nyal wuotho maber. To ka en e lweti tibiro yudo kata ka koro lweti kidwa ni mondo imul gimoro to winja ka in gi numbness, sensitivity bende nitiere mang'eny winja ka opinjo ka gima chuore achuoya. To mano nyalo bedo koro nyalo mi tabu mang'eny kamano. Hapa ni picha mapiny ni bende pod medo leronwa mana weche gi normal blood vessel. Koro picha mapiny ni bende manyisowa ni en anormal blood vessel. To mane iye kani maneno gi oko kani
maneno gi ma nerve. Koro kineno kaka koro blood vessels ni gige oseinyore, ineno kaka nerve makani koro obeda exposed, ngete gini koro oseinyore ma koro kata koro ken gi connectivity ma continuous ma en nerve to blood vessels ringo gi oko ka. Koro ka blood vessels ma odinore tiyudo ka koro omuoto osebedo ka, manyiso ni koro nerve ni ok en gima ringo machalo ka en stima to wayo ng'adore ochot gi kamoro. Koro kata ka koro biro supply impulse to ko bi makare masmuoth maber kamano. Ilero nwa gima winjore maber mokalo Dr. Hamisi nikech wacho nwa kacha ni en boche mabende dhito dino ligeche mag remo. To e chenro mar penj laktar ka wasega puonjore ni gimora mora mok yud remo mano en gima tho. Kamora mora ma remo ok chope yo makare kanyo e kama ang' no tho. Opimo nwa maler gi picha mabende onyiso wakacha kaka remo nego beni ringo kod kaponono ni koro remo ring maber to adhi bedo kod chandruogni kamano. Ilero no kacha en chandruok mang'eny mokalo kendo en kwan manyalo buogo ng'ato. Kang'eyo ni kaponono ni wanyalo fwenyo ni obiro kapok ochopo kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyaka bedi ni kora sechako bedo kod tudhno mag tielo kachiel kod lwedo nikech tuo mar sukari. Namba 1 nyaka ng'ato bed kod tuo sukari mondo mi ko bed gi chandruok. Yes. Kata kapok adhi kanyo ningecha wawacho diabetic neuropathy ni. To kendo waseneno kaka koro boche ka osedinore kuonde ka. Koro boche gi kodinore ka zaidi to e tiende piny ka. To wanyalo yudo gima bende waluongo ni deep venous thrombosis. Remo nyalo poto piny ka. Koro remo ni bende kopoto piny ka to nyalo chako ringo mokadhe leche mag tielo modonji waluongo ni veins mochako donji modhi e heart mari. Kendo kogike heart kucho to wanyalo yudo gima waluongo ni heart attack. To bende kodhi obo mari to wanyalo yudo gima waluongo ni pulmonary edema. Ningeche koro bro block remo ok donje e obo mari maber. Koro mano nyalo miyo koro yueyo nyalo bedo ni koro nyalo bedo matek kabisa. Koro gima temo penjo ni ere ranyisi mwanyalo fwenyo. Moro kapok wachopo ranyisi daktari nikech kelo kar wach remo mapot manyalo ringo madonje e adundo madonje e chunya. Remo ni kata clot ni bende nyalo chopo kata e obwongo ma bende nyalo kelo chandruoge mopogore ne oganda. Mabe nyalo miyo yud stroke. Mabende pod bro miyi ng'ol mar badi minyalo yudo ni koro tiendi onge gi ngufu, badi onge gi ngufu. To ningecho chakore ningeche diabetes. Tuo mar sukari. Kamano. Tuo mar sukari. Ntiere kako luore, ntiere kako gangore mapek. Ogangore mopak mapek. Oluore na moyech. Kamano. Iwacho no luore na moyech. Wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno daktari to nyalo wacho ni nyaka bedie ni chandruok donjo kata luro biro. Koro ka ng'ato osebedo ni en gi tuo mar sukari to ochako winjo ka pins and needles ka winjo ka tiende lwete ne chuore kagima sindan chuore. Ai to kendo bende konyalo winjo ka lwete ne nyalo bedo ni nigi weakness kata bende kopo ni tiende ne nyalo bedo ni nigi weakness. Ai to kendo bende nyalo winjo ka gimoro samoro seko tiende. Ai to bende nyalo winjo ka nitiere baridi. Iwinjo ka nitiere tiende ng'ich tiende no ng'ich seche mang'eny. Ai to bende nyalo winjo kata kopo ni samoro stima ringo chala ka gima ringe tiendi. Mane manyalo kelo ni nyalo winjo ka nitiere. Koro kaka picha ma wan godo ni picha ni biro nyiso ibiro winjo kopo ni ina gima chuo yonge ibiro winjo ni gik moko chuo tiendi. Koro ma emwaluongo ni pins and needles. Ai to ma ibiro winjo ni kagima mach wango tiendi wanga. To king'iyo ni chenro to mach nitiere ka to machonge. To ma ibiro winjo ka ng'ama ng'ato guonyi tingling kagima iwinjo kagima gik moko lagi. To mani to ing'eni in gi tuo mar sukari. Mano biro nyisi ni chal kagima peripheral neuropathy osechako donjo kuomi. Ai to ma ibiro winjo ka painful in gi rem to lakini tiendi ng'icha. Tiendi ng'icha to bende king'eyo ni pi mopukore kanyo to onge. Ai to ma ibiro winjo kagima koro stima ringo e tiendi, stima ringo e tiendi. Koro mano nyalo bedo ni in gi chanzo ni sechako yudo diabetic neuropathy. Gikama wantiere ni ma awaneno ranyisi gi debede ndi ranyisi gi biro nyaka e lwedo bende nikech ni wang'iyo tielo kachiel koda ka lwedo. Gima timore e tiendi
nyalo timore bende lwetini to ong'eny sana e tielo tielo ong'eny zaidi kamano. Moro kapok wadonjo mondo mi kaka nileronwa mokwongo cha kaka remo ok ringe yo makare nikech boche modhi mopong'o leche kod weche makamago, bende ng'ato nyalo yudo ranyisi gi kata 2 3 dichiel kose en achiel to en achiel no koso gibiro te ginyalo biro continuous ginyalo biro onyalo chakore gi pins and needles kuwuok e pins and needles chako winjo ka koro chako biro gi burning tindi wang ai to kendo chako biro ka koro gimoro winjo ka gima muli to nyalo chako duoge pins to hadwa ni mondo aken jo piny mondo ong'e ni to samoro ang'o momiyo ong'eny zaidi e tielo mopogore gi lwedo. Wamake kanyo ka waduogo nyakwara Mogi Ajwang to daktari dhipi monwa gimomiyo ong'enye tielo kopogore kod lwedo. Aseyudo penjo ni mang'eny mokalo ni awinjo ka gima gik moko chuoyo itiende na samoro awinjo ka tiende na wang' awinjo ka tiende na ng'ich oling' thi aero chandruok machandi kawuono daktari pimonwa to en ang'o gini monego beni timo. Kata kamano ka waduogo to wang'eyo gimomiyo ong'enye tielo ka ipimo kod lwedo kikisudi. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo meloma mar chak. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Adier, ibiro miyo wawuoyi kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Diuru Bethlehem ununwang Maria gi Joseph gi nyathi makwar en mobiro nuka jawar. Dhiuru mondo ulame, dhiuru mondo ulame.
En kinde mag nyasi Nyakwaramoga Jwang', wagone Nyasaye erokamano. Ka Ruoth omedi mathoth, yie mondo ipar nyawadu maonge godo, mondo wabed mamor kanyakla e kinde mar nyuol Ruodhwa. Happy Christmas. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Tuo sukari manego leche tielo gi lwetgi lwedo kata thudhno mar tielo kachiel koda ka lwedo mikelo kod tuo mar sukari. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ranyisi makineno to inyalo chich ni chandruok nitiere ka gik miwinjogo mago e gin. Tang'o momiyo ong'eny e tielo kipimo kod lwedo daktari? Wawacho ni ya ibiro yiena mondo ati gi dho ngere matin. Wawacho ni e badi ka wan gi gima iluongo ni high level anastomosis. Anastomosis tiende ni blood vessels mantiere kagi gikadho oluorore nyadi mang'eny. Ging'eny. Koro inyalo yudo ni koponi pande moja komachielo ok yudi tinyalo miye gi komachielo. Koro mano mwaluongo ni anastomosis. Koro ibiro yudo ni mano miyo lwedo bedo ni ok oyude sana kopogore gi tielo. Aeto kendo lwedo bende chiegni gadundo mari. Ok en mabor ahinya gadundo mari kaka tielo. Aeto lwedo bende ibiro yudo ni ok ochuno ni mondo bed abeda ni en piny seche te. Sacha moko inyalo ting'e malo, koro biro miyo remo nyalo ringo kendo haraka kopogore gi tielo. Ibiro yudo ni tielo ni piny bor sana gadundo mari. Aeto kendo gravity, teko mar piny ywae zaidi. Koro mano emomiyo. Aeto kendo ibiro yudo ni tielo bende samoro owuotho to gore kuond mang'eny kopogore gi lwedo. Kamano. Kare matimore kanyo nikech lwedo nitiere kod leche mang'eny mag remo. Gigajore mang'eny. Tielo to gina maka. Tielo to meke tin, ok ong'eny. Emombiro yudo ni kata mana ibiro yudo ni rate mitimo ing'ado godo tielo koponi tielo ni malo mopogore gi lwedo. Lwedo mondo mi yud lwedo ming'ado sana tin kopogore ki compare gi mar tielo. Magi gik momiyo ni anastomosis of the blood vessels. Mamiyo koro remo nyalo ringo koni gi koni, onyalo kodinore gi koni to nyalo chako ome gi koni komachielo. Tielo ma ing'ado mang'eny no ne pok atudo gi man to koro kawoni miya ng'e. Erokamano kuom miwa puonj makamano Dr. Hamisi. Jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni namba achiel jogo mantiere kod tuo mar sukari. Kamano. Kwa dhi nyime jogo mantiere kod thuolo mamalo, jok man gi overweight, ratil man malo, jok man gi pressure margi ni malo. Aeto kendo jok ma bende samoro nyalo bedo ni gin gi gik mwaluongo ni autoimmune. Bende nyalo yudo problem aina gi. Kamano. Autoimmune tiende ni dendi gore gi dendi. Nyalo yudo. Ma bende kelo ga chandruoge mang'eny mopogore opogore. Koro mantiere kod jogo mantiere kod chandruok ma dendi gore gi dendi, ratil mamalo mar del, ma ato dakteche chiegni tema biro ga chenro mar penj laktar wuoye ga ratil mamalo mar del kaachiel kod tuo mar pressure. Aeto kendo jok mafuong'o ndawa. Samoro ng'ato nyalo penjo to kifuong'o ndawa tang'o matimore. Seche mifuong'o ndawa to donge nitiere nicotine cha donjo e remo nikech gicharinga e remo. Koro seche mifuong'e to dhi e bo mari. To obo kucho emwatimo e oxygenation of the blood. Koro ibiro yudo ni kodonjo to biro nicotine cha tuoyo ligendre mag remo. Koro ibiro yudo ka ligendre mag remo kosetuo. Koro gichako bedo mamich. Koro ka gisechako bedo mamich to nyalo hinyo kaka remo ringo kendo nerves ka nyalo koso the blood. Aeto kendo nitiere tuoche moko mwaluongo kaka iluongo ni Guillain-Barré syndrome. Guillain-Barré syndrome tiende ni ichako tho gi tiendi. Ichako tho gi tiendi ka idho malo. Kendo ichako tho gi tiendi ka nerves mag lwete gichako tho ka ringo kabiro malo. Mago bende nyalo yudo gima waluongo ni peripheral neuropathy. Kopogore gi diabetes. Kamano. To kawuono to wana gima hino mar diabetes. To en gi weche mang'eny mokalo mana kaka ne wawacho cha Nyakwaramoga Jwang'. Emomiyo ber
ka wapimo sukari chal nade nikech moro ka ifwenye chon to nitiere kaka inyalo chako ng'iyo kaka idak e yo makare kik ochop kama koro lwete ni thothudhno tiende ni thothudhno nikech remo ok nyal ringo machop e yo makare. Seche ma mano timore iwinjo ka daktari wacho ni thuolo mag mondo iyud chandruoge mamoko kaka ng'ado tielo thoro bedo malo kopogore kod amaga lwedo kaka nipimo cha daktari. Da gombo mondo madonje weche mag diagnosis kata kaka ipimo mondo miyud ni te chandruok nikech tuoche mikelo gi sukari to ng'eny e del. To kata kamano yena mondo mi aduoki chien mana kuom nus dakika. Nipimo nwa kacha ni samoro piny tielo beda mang'ich samoro beda maliet samoro iwinjo ka gima sindande chwoe kod weche makamago nikech remo nok ringe e yo makare, remo ok chop kacha. Ang'o motimore ka imomiyo gigi timore tielo ka? Gimomiyo gimotimore kacha manyisore ni sukari nego cells mag nerves kong'eny sana e del. Koro konego cells mantiere mag del go tibiro yudo ni kaka nerve en gimo ringa koa malo karidore piny. Oayo obwongo biro spinal cord koridore kubiro piny. Koro wakaw ni problem omakore e bwo chongi gi malo nerve makanyo no hinyore. Koro ka nerve no hinyore tibiro fwenyo ni ka koro obwongo bedo stimulated, spinal cord stimulated, to binyore no ringo kobiro nyaka piny. To koringo kobiro to yudo ka nerve cha osecham. Koro iyudo gima iluongo ni short circuiting. Short circuiting. Koro short circuiting no en ema koro okelo numbness cha. En ema koro kelo pins and needles. En ema koro winjo ka gik moko nikech owinjo kobiro te olal, obiro to olal. Koro chalo gari momor to ok nyal mor mondo winjo ko moto oyukni kamano. Mondo mi itim diagnosis daktari mifwenyi ni en ma nikech tuoche mikelo gi sukari ng'eny. En ma to ok en ma. Mama ko lwedo kachiel kod tielo bende ng'eny. Mondo mi itim diagnosis wach ni en ma to ok en ma. Thothne utimo diagnosis nang'o? Diagnosis mwatimo achiel watimo gima waluongo ni physical examination. Isekawo historia mar jatuo, isewinjo kaka osebedo kaka orito sukari mare. En gi kama ondike sukari kaka sukari cha behave. Osendiko ni mibiro mineno. Koro ka jatuo osebiro ibiro cheko ni to kikawo ma waluongo ni patella hammer. To i patella hammer ni kikawo gima chalo kaka pin kama. Tichwoyo godo mos. To biro koni ni daktari awinjo kod ok awinji. To kendo kata kichak iloko wiye ni irab kama. Obiro koni ni winjo kod ok owinji. Kokamano kendo kata kikawo kitamba mayom, wacho ni kikawo kitamba mayom kaka ma tirab godo kama to biro koni gimo winjo. Obiro koni owinjo kata ok owinji. Koro kok owinji tibiro fwenyo ni jatuo ni osechako yudo numbness to gi peripheral neuropathies go. Aito kendo gima bende wanyalo timo zaidi apart from physical examination, watimo gima waluongo ni nerve conduction studies. So nerve conduction studies no koro ibiro kawo nerve ka nerve ikete e machine ting'iyo ni to nerve ni oringo nang'o to bende ayudo complete circuit ni gino oringo mogiki to obiro nyisi e machine kacha ni gini odhi to ochot gi ka obiro nyisi mi specific nerve no. Koro mano wabiro timo ne nerve conduction studies kamano. O mama gini yore ariyo madongo ma utiyo godo. Yore gi gin accurate nikech ng'eno osebedo ga kod wach mar misdiagnosis thothne. Gin accurate kamano. Gin accurate kamano. Koro seche misefwenyo ni nikech samoro ok onyal bet ni owinjo sindan kata ok onyal winjo pin ma ichwoye godo, bende nitiere possibility ni onyalo winjo fedha kata kitamba mayom. Mane momiyo wazino gi gimo timo magi duto te. Timo mago duto te. Inyalo timo fedha, inyalo timo mayom, inyalo machwoyo no. Aito imbi biro neno king'iyo tibiro neno ni to kata mana skin color mar tiende no chalo nade, ngozi neno chalo nade. Ngozi no thoro chalo nade? Samoro nyalo yudo ka en scale, ochalo ka gima en gi kalagakla, en rough. Aito samoro be nyalo yudo kata ka koro chako change color. Ka en ng'ama bende rabuor, to chako biro ka kuma koro dwa bedo man gi dark patches, marating kamano. Marangi mar itielo bende nyalo nyiso ng'ato ni nitiere chandruok kamano.
Thothne gini timorega ka chandruok no sedhi ahinya koso mana ka koro kochako Dr. Hamisi. Anyalo wacho ni seche ma sukari chakore to samoro magi ok nyal biro. Koro magi biro, koro magi are advanced stages. Magi koro complications mabiro nikech diabetes cha. To kaka natemo wacho cha complications go ging'eny. To mana achiel kuom complications. To ka gin gik mobedo controlled, ma sukari obedo control ikete en normal levels. To koro ibiro geng'o mondo kik iyud complications mwawacho gi. Kamano. Nagombo ni mondo mi wadonje weche mag thieth to thothne iwacho gani muonyi yedhe sukari achiel kuom yore ma inyalo geng'o do chandruok ni bende kaka ni pimo no chanya kirich dendi yo makare ka en ratil mar del nyak ng'in ratil mar dendi chal nade kod weche makamago to bende wantiere kod yore mamoko ma ok ti kod yath ma inyalo konyo godo weche gi. Very good. Ruth mane makawuona adwani mondo jopiny owinji. Waluto gwale pige. Kawuono ema adwa ni mondo jo piny owinj ma. Seche ma wan gi gima waluongo ni lifestyle disease. Lifestyle disease ibiro yudo ni samoro ok en gima inyalo thiedhi. Ma wach ni thiedhe ni koro chango rumo. Tibiro yudo ni kaka jotuo man gi tuo mar sukari gibiro muonyo yath. Koro samoro kaka an a physiotherapist. Ibiro fwenyo ni sama koro gibiro mondo mi gibigi nena. Ibiro nena e last stage ma koro yudo wacho ni koro wadwa ni mondo watema ma. To gimwatemo wacho sani gima bende sirikal dwaro sani en ni mondo lifestyle diseases nyaka gibeda treated. Sama wafwenyo ni gi diabetes kawuono wadhi hospital to wasefwenyo ni gi tuo mar sukari ibiro keti e yien mowinjore bed ni muonyo. Ai to waketi ichako timo lifestyle control measures mabiro geng'o mondo mi kik tuo ni o escalate mwa gike diabetic foot ichud neuropathies mwa wacho ka manyaka ichaka thieth immediately. Koro nyaka ichak thieth mondo kaen kaka physiotherapy waketi physiotherapy chako timo mazoezi. Ningeche physiotherapist en daktari molony e laini mar timo exercises ne jatuo ng'ama dende ok winj maber. Koro exercise gi biro konyo ma control sugar levels maki. Kas sukari ne ni malo to obiro keto sukari cha nyalo bedo level maber manyalo konyo mabiro yudo kata koro yath kata kitiyo godo to kitigi yath mang'eny zaidi. Ningeche yath bende kitiyo godo mang'eny zaidi to bende nyalo also inyo dendi. Ningeche yath en wawacho ni drugs en poison. To kendo en drug. To kimuonye mang'eny zaidi tibiro nitiere kidney meki nyalo hinyore, liver meki nyalo hinyore. To ka koro itimo orako makare gi jalony makare tibiro yudo ni koro ok itigi yien mang'eny zaidi kaka nowinjore itigi yien ka ok iluori gi jaorako ja physiotherapist maber manyalo konyi. Koro mana dwa ni mondo jopiny owinj mano makare. Ni ka in gi tuo mar sukari to owinjore ing'e ni seche man gi tuo mar sukari ni owinjore bed ni oketa i orako makare manyalo timo mondo mi kik sukari cha idh malo mondo mi kik ayud ni anyalo yudo muscular weakness, anyalo yudo peripheral neuropathy to bende ok anyal yudo kata mana kaka cataract ma wacho ma samoro mangwang' cha nyalo bedo tabu. Ai dibro yudo ni kata mana samoro nyalo yudo kata samoro ka joma timo kidwa timo hera tibro yudo ni ng'ato koni ang'ane to kawuono tindo kotegno kaka ne en chon. To mano ningeche osefweny ne en gi tuo mar sukari. Koro ibiro yudo ni kata hera ok nyal timo yo makare ningeche tuo mar sukari cha ose affect the nerves manyalo konyo mondo organs mag timo hera ka oti makare. To mago te ka koro waduoko sukari cha piny quality mar life ni ng'ani biro dhiro ni malo. Obiro winjo ni ngimane biro deno makare. Ai to kendo kata kidonda mowacho ka biro bedo control. Kamano. Waka uyweyo nyakwara Mugeji waduogo bang' thuolo machuok mokalo en lokruok mage ma ng'ato nyalo timo weche mag lifestyle. Iwinjo ni ratila mamalo mar del, iwinjo ni weche mag fuoto ndawa, iwinjo kacha ni seche ma intiere kod tuo mar sukari to kimadhi yedhe sukari kaka dwarore kachiel kod mago duto te. To weche mag physiotherapy gi gidonjo kar kanye kod jagono mosebedo kod tho mag thudhno e lwetene kachiel kod tiendene. To bende onyalo rumo chuth, to bende inyalo thiedhe, kothiedhe bende onyalo duogo. Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek, kik isud kata matin.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Jingle bells, jingle bells, jingle away. Merry Christmas kamora mora ma intiere kowuok mesa mar tedo gi chiemo ting'o ni kek maduong' kendie. Mano manyisi kendi ni wadhiali kaka Joramogi TV. Kendo wamor kabisa kisebedo kodwa, wasebedo ka watedo, wasebedo ka wapuonjre higa mangima kendo kanyakla. Kawuono ni kaka wadonje sikuku, mana kek ma adhiali godo, kanyisi godo kanyo nang'o ni Merry Christmas kamora mora ma intiere. Med mana kete e tedo gi chiemo, med mana kete e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. We are now embarking on closing in to the perpetrators of this crime, the inciters. We have so far arrested some individuals, about 6 of them, and they are going to be taken to court. Ji auchiel osemaki kotenre gi tulo mosebede gwenge ma Transmara e kaunti ma Narok ka kum mar wuoth mandalo 30 dhi mbele e gwengego. Today midnight we are proceeding on strike. That includes all clinic officers together with clinic officer specialists and clinic officer intern. Riwruok mar jochiw thieth mar KUPO olando chako ng'anyo margi ayanga otieno makawuono kaluwore gi midhiero mopogore opogore e sekta no. Ne wabedo ka gi customers mang'eny. To gi gokinyi sani tero ka customers osebiro kata dhano 10 madwani loso ngereche mag 300 kata omena gorogoro moro 5. But sani customer tin. Jo hala bwa ma Homa Bay ywak ni jopiny ok nyiew gi sikuku kaka ne gigeno kaluwore gi pek mar ngima. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Ni winjo kama nawe make godo weche mag lifestyle, rateke mag del kata kaka ligeche mag remo ringo, kaka inyalo ng'iyo ratil mari mar del. To kopogore kod mano pononi okitimo magi duto te iwinjo midhieni kachiel kod chandruoge midhi bedo godo, daktari pimona maber mokalo. Wang'e kar lifestyle ka daktari. Ya kar lifestyle ka wapro dwaro mondo kuponi in ng'at manyalo bedo ni ratil mari ni malo, mabende wabro itimo gimoro ni BMI. Koro kosetim ni BMI wabro fwenyo ni to kuponi height mari to gi weight mari go chalo nade. Koro wabro keti mondo mi ngeche ok en gima bende ithiedho gi physiotherapist kende. Nitiere jomoko bende kaka nutritionist, physician bende biro tiero nitiere on board ka.
Koro wabiro ketie exercises minyalo timo ma bende ok bi inyi nengeche seche makoro sukari ni osedhi malo to samoro kata choke ni bende bedo mayom yom. Koro kidhi timo rako man malo zaidi ma ok bedo regulated samoro nyalo end up badala mondo mikore bed gi tuo mar sukari to kendo koro kata chonge ni bende nyalo bedo nyalo kethore. Koro wabiro advise ni koro nitiere exercise munjiri mendo inyalo timo gi daktari ma biro konyi mondo idhi godo maber. Mar ariyo wabiro advise wuoche mowinjore be ni irwako. Koro badala kinyalo rwako wuoche kirin gi wuoche manyien ming'iew to kopo ni ng'ama rwako wuoche namba 8 to wanyalo advise ni mondo mikik iny tiendi ng'enda yunane kinyalo yudo namba 8 gi nus kata namba 9 mondo mitieli obed ni nitiere thuolo makoro tielo ok dire zaidi. To e wuoche mowinjore bed ni in godo ni wabiro tiyo gi ng'at mwaluongo ni orthopedic technologist. Orthopedic technologist ni nyalo bende wuoche ni inyalo undi ni wuoche man gi sponge e tiendi ka. E tiendi konyono piny e tiendi ka to kendo giwi tiendi mbele ka. Mondo mi koro kiwuotho to pien mar wuoche kik di tiendi miti nyalo yudo blister. Nengeche kiyudo blister tibiro yudo ni koro pain to kendo gi rem biro bedo mang'eny kendo nyalo lokore mobed marach. Makoro ibiro yudo ni samoro koro kata wuoth nyalo tami. Nikech ibiro yudo ni gima timore sana moseneno ibiro yudo ni jotuo mang'eny man gi tuo mar sukari gin gi del maduong'. Ang'o miyo gin gi del maduong'? Ibiro yudo ni tiende kacha osechako bedo malit. Koro kodwa ni mondo wuothi odwa ni mondo koro kata wuotho to wuotha mos nikech tiende chakoro lit. Gima kelo mano en poor footwear. Koro wayudo wuoche maber man gi sponge tielo kanyo mabe kobiro ir physiotherapist ema biro advise ni mae gimonjore be ni wayudo mondo konye. Namba 2 wabiro advise mondo otim exercises mag tielo mabiro konyo leche mag tielo ka obed motegno. Wan gi gik mwanyalo timo godo simple exercises ma waluongo ni TheraBand. En gima nyalo waluongo ni a whole gym. Kamofise ni inyalo timo kode exercise mag tielo ma inyalo maka tibeda bede kom tiywa itima exercise mayom ma ok mi strain bende ok inyri kendo in safe. Koro mago gik mwa kibiro kidhi ka ir physiotherapist obiro eleza kaka inyalo timo. Namba 2 obiro advise ni koponi samoro nyalo bedo ni wangi nyalo bedo ni in gi shida to wabiro teri mondo idhi ne laktar miluongo ni ophthalmologist mondo mi bed ni in gi vision makare. Nikech seche ma in gi vision makare to kata kiwuotho to kibi wuotho kigorie kuom gik moko manyalo hinyo tielo modwa ni mondo wa protect cha. Mar adek wabiro hakikisha ni bende diet mari ineno nutritionist mondo konyi gi diet mari mondo mi kik icham chiemo. Nikech da balance diet to nyaka icham balance diet. Kata chiemo mag sukari pod ibiro chuni nyaka icham nikech nyaka icham balance diet mondo mi kik ibed ni nyalo bedo prone to infection. Nikech ka ok yudo kigolo sukari ni te to ibiro inyalo yudo infection. Nikech yore mopogore mag chiemo bende nitiere obed kuon obed muogo obed mchele nitiere gi sukari. Koro wabiro advise ni nyaka idhi ne nutritionist. Aito kopo ni nyalo bedo ni jatuo ni osechako bedo ni samoro nyalo yudo ni en gi balance problem aito en gi gait problem. Wabiro train kako nyalo wuotho mako wuotho to winjo ni en gi balance makare. Mabende kobiro to wawuotho ni to owinjore kaka owinjore bende wuotho koni inyono gi tiendi tingo mondo wapuonje kako nyalo balance. Aito gi gate mare kako owinjore bende gate en tiende ni kako owinjore bende wuotho kako nyono piny. Samoro nyalo yudo ni koro nyalo mwengeche onge gi balance makare ochako wuotho ka tiende ni osekeyo ka wuok oko. Koro ki wuotho ka tiende ni osekeyo ka dhi oko to ng'eni ni chonge ni gi hip ni gondini biro chako hinyore. Koro magi kijatuo biro mopangen gi gigi gi jalony makare to quality mar life mare
biro bedo ni obedo improve. Koro kata ka okwati wathiedho diabetes ta no rumo to bedo control. Ai to mogi ma wanyalo wacho machielo en ni koro ibiro hakikisha ni circulatory system mare tiende kacha remo okupoto manyalo miyo oyud gimon wacho deep venous thrombosis manyalo kelo problems mang'eny sana to magremo kodweche makama ne jatuoni. Daktari wathoroga abudoge exercises mana matin ma ng'ato nyalo timo dala mondo mi oyud kaka onyalo konyore ponono ni entiere kutu sukari mondo wageng' chandruok mar thothudhno ni. Wantiere kod wach moro mabedi wacho ga ni kadichiel samoro kisedok dala to ber kiting'o tiendeni malo kata ka ponono ni en kama obedo raised matin mulna mano bende matin kata ka poni timo exercises kaka maga ywa telogi mago nego beni timo didi kata marom nade odiechieng'. Okay, exercise gi magi nyalo timo dide kata ding'wen odiechieng' nikech ok otek. Ok gin exercise matek. I think ng'ato ka ng'ato itilane iloso ne exercise moromo kode gi kaka entiere dide odiechieng' madaka around 15. Mano nyalo timo madaka around 15. Gimomiyo wawacho ni tielo kibedo piny to kuponi inyalo temo mondo ting' tiendi malo en ni kwasefwenyo ni in gi gimoluongo ni poor venous return. Manyiso ni tiendi kibedo piny to tiendi kuot. Remo ok ring maber. Remo ka ok ring maber nyalo bedo ni nitiere kaka leche. Wawacho ni the calf muscles gi. The calf muscles gi. Mano is the second heart. En adundo mar ariyo. Pichani kaka wang'iyo ni tielo ni okuot. Koro ka tielo ni okuot ibiro yudo ni ka remo obedo ka kuom seche mang'eny kapok odok to remo no koro biro wuok pi mantiere i remo biro wuok e ligendre mag remo to gibiro e leche ema koro kata kidiyo tibiro neno ka dielo no ofuonyore kokamano to kata orambore aramba kata diro ok odire. Koro kaka omedo bedo kanyo to keto gima luongo ni fibrosis oketo tielo bedo matek kabisa koro ochalo kaka gima jwala nitiere. Koro seche miting'o tiendi malo to konyo gima luongo ni venous return. Aito tielo bende kokuot kama bende ni wan gi special socks wan gi walingo ni compression stockings ma wanyalo rwako ne jatuo mondo miyo ditiende mondo orduok remo kadhi malo. To compression stockings go bende ok idhi e duka na nidhi ng'iewo. Nitiere kaka daktari kaka wan gi lony makare mwapimo godo ni to pressure mane munjoro beni nitiere e tiendi ka, pressure mane munjoro beni nitiere e ng'ut tiendi, to pressure mane munjoro beni nitiere bang'e. Koro seche mwating'o tiendwa malo kwa enhance gimoluongo ni venous return mondo remo oringi mondo dok mayot kamano. To kwa timo exercise to nyalo konyowa mondo pump back. Kwa timo exercise bro konyowa mondo mi pump back. En penji laktar kokalira mogi TV kawacho ni ngima en mwandu thothudhno mag lwedo kachiel koda katelo kotenore kata kowuok kuom tuo mar sukari. Ponono ni ok ong'iye maber nyalo kelo chandruoge mang'eny matamre gi nono. Daktari ok ang'eyo ni bende nitiere kaka inyalo thiedhe morum chuth koso koro ang lifestyle kae ma koro nyaka waloki. Ing'eni wan wahero ga wacho ni jotuo adieri. To en adieri mawinjore bende kata kiwacho adieri to winjore adieri mabiro mamuol. Nikech tuo mar sukari en a lifestyle disease. En gima wawacho ni wathiedho to en gima wa manage. En gima wanyalo manage. Ma bende nyalo dak adaka higni mang'eny mag ngimani kata ka ok obedo kode so long as ni wawacho ni pressure sukari obedo controlled. Gima duong' ni nyaka sukari no nyaka bed control kamano. Tielo mang'eny ing'ado kipimo kod lwedo. Wang'ene kaka koro wanyalo duoko chien thuolo mag ng'ado tielo kotenre kod tuoche aina gi nikech seche ma koro ng'ado tiendi ng'eni mano chandruok kamano. Koro mondo mi wageng' ng'ado tielo mwaluongo ni amputation en ni gik mana temo wacho ka waluogi king'ama fuong'o ndawa we mano. Aito kendo koponi sukari ni malo wa control tim orako masawa sawa. Hakikisha ni wuoche mari en gi wuoche maber mabiro konyi ma ok nyal miyo mondo ang'owa yud blisters kata mano mondo tiendi ohinyre. Koro mago kwa timo to wabiro control. Aito bende ne physician mari nikech nyaka ne gi daktari mari mar sukari mondo konyi mondo mi gigo te odhi maber. Aito kendo bende nyalo neno cardiologist mari daktari mochung' ne weche adundo ko
kako kata kisetimo mago jogo neno to ngima ni biro bedo mana. Kae to ima kodi kod laktar molonye weche mag chiemo makare mondo mi okonyi e weche mag chiemo kaka inyalo chiemo nikech balanced diet. To bende wawacho ni ya. To kata kopono gi kata ni samoro timore ni tielo ngadi. To mano bende koko wacha kwadonjo kaka physiotherapist. Oro biro konyi mondo ibiro los ni tielo mar prosthesis mwa punji godo michaki wuothi ma bende nyalo timatima gik moko kata sports pod nyalo timo. Mi duka mi benin daka ngima ni makare. To mondo mi wageng mano ngeche ber mondo benin gi tiendi original mondo badala mondo mi bed gi tielo momi mar prosthesis kamano. Thuolo maya wanga ne twak maber na mokalo nikech an bende apuonjora weche mang'eny Dr. Hamisi yena mondo meduk nido kamano kapok watieko chenro ni. Wabedo kod weche maliekore. Yudo ni kor gweng' ato kawinjo ka gimoro chuo tende ne samoro winjo ka tende ne othothudhno samoro winjo ka lwete ne othothudhno athoro ga bedo kod weche ma wawacho ni nyaka bedie ni gimoro tima kamagi misewinjo weche maliekore gi daktari. Magi sana kaka thurwa piny kocha. Ikwana ni odhiambo nyathiwa asedhi hospital ose many tuo to tuo ok yudi. Koro en samoro ningeche kwa timo investigation makare. To magi gik ma asewinjo sana ni tienda winjo maka gimoro gwara asedhi hospital pod ok yudi. Koro en nyaka wafweny ni dhi ne daktari molony makare ge problem no. Problems gitemo an godo gin gi solution mare. Kamano. Iwinjo gima Dr. Hamisi wacho onge gimoro ni tuo ok yudi. Tuo kotim nonro maber tibo yud ni en ang'o to kapo nono ni en kony tidhi konye kantiere kako nego bendi loko ngimani bende nyaka wangi ti kod laktar mondo mi lok ngimani mondo mi bed kod ngima makare. Daktari ero kamano mathoth. Kapo nono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Antiere Nairobi ka an gi clinic mara Professor Nelson Aworia Center wantiere 3rd floor B6. Kanye mantiere Aran Kilimani Physiotherapy Center and center mantiere gi jolony makare kendo wan gi physio laboratory makibiro to wabiro watimo ni atima investigations makare mwafwenyi ni problem nitiere kanye wabiro konyi kendo kanyo kibiro to wabiro konyi maber zaidi. Okay, mi wa namba kusababia bia. Namba mar office n 0733 54 68 75. Inyalo nuoyo 0733 54 68 75. Kamano. Ero kamano nya Dr. Hamisi, ero kamano ageno ni odichieng' machielo kwa luongi tibo duogo ichaki puonja oganda wa. Abiro biro. Ero kamano. Nyalo. Ne Dr. Hamisi waduoko ne ero kamano makende. Weche maliekore nyaka wawerego kabisa. Ka intiere kod chando ka nyaka intiere kod tuo mar sukari, nyaka koro wangi kaka warito dendwa, lifestyle, yath mag tuo mag sukari, mago duto te nyaka iluri kaka daktari wacho ni. Ne jogo picha ma wantiere kod gi studio ka ero kamano makende ne director na Bob Wafula ero kamano. Ne producer na Papechi Okoth Nyameja ero kamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni waketega manaka ndalo duto te nikech ka awapuonjore weche makare ka wacho ni ngima en mwandu oriti masani anilonga ni Ruth Otieno.
Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre